Keti ya Ramalolo TV eno odiochieng' maber. Maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lombaka. Maendi en chenro maber mawuoyo weche matimore kinde ka kinde ka odiochieng' ma kawuono kaka inyalo neno toka kaendi wachopo e od bura ma Kibra ma bende irito kod Ken Okoth. Wadwa winjo ni to gin project achiel ariyo adek machalo nade mosetimo ne oganda ma Kibra nyaka ne yiere higa mar 2013. Abiro miyo thuolo makende omosu kaeto biro nyime kod twak machalo kamaendi e Lolo TV. Arwaki jatelo. Kamano. Mos oganda wa maneno TV mar Lolo. Amoso gi chunya te okweuru, aparo ni aseogwedhou kamoro muntie ko neno program mantie ni kawuono. Erokamano. Jatelo, arwaki e Lolo kendo agoni erokamano. En okang' mokwongo ma wawuok kodi achiel kachiel kawuok e Lolo TV. Kaka jaod bura ma Kibra nyiso ni to nyaka ne kaw oteku higa mar 2013. En ber mane minyalo wacho ni setimo ma jo Kibra nyalo wuoyo nyaka sani makoro ochopo? Kama jo Kibra noyiera 2013 na waketo manifesto marwa mane wakitiyo godo e campaign kwa nyisogi ni waboketo weche mek somo mokwongo. Gi Kiingereza wawacho ni wan gi policy miluongo ni education first, e Kiswahili wawacho ni elimu kwanza. Mano en gima jo Kibra te ong'eyo tinde kata nyithindo matindo ka giwinjo ni mjumbe Ken Okoth okadho kaji. Yes. Elimu kwanza. Elimu kwanza. To elimu kwanza no chalo nade. Elimu kwanza no wawacho ni nyaka wang'i nikech jo county chung ne gima iluongo ni early childhood education ECD. Koro owene mjumbe gi national government weche mek secondary school gi weche mek primary school, ato kitieko kanyo tiyo weche mwakonyo nyithindo madhi college be. Elimu kwanza marwa no wapoge didek. Mokwongo primary school wanyakonyo nade. Kidonjo Kibira kae wan gi primary school nyadiriyo. Primary schools make non-formal gi alternative providers, gi primary school make sirkal public schools. E primary schools make sirkal magi ok rom, gin skunde 9 kende. To nyithi Kibira ng'eny ahinya. Omiyo kanyo kwan wachopo education first mwapoge mokwongo wawacho ni policy mar education first gi elimu kwanza, somo mokwongo. The primary school wadhi timo nade. Skunde 9 mek sirkal gin wayudo kane gin gi facilities maricho ahinya. Iyudo dirisa obarore, stima ok tiye skul kata jopuonj ok rom, mek TSC, Blackboard be osekethore ahinya. Koro mago gik mane wachako keto, wawacho ko skunde 9 gi ere kaka wanyalo timo rehabilitation gi renovation gi repairs malong'o manyalo koro last higni mang'eny mabiro. Iyudo kata tado otuch mag koth kochwe to chwer ma nyithindo kama gisomo e mazingira matek, somo ok nyalre kacha. Kata jopuonj ko or Kibira to moko ok dwa biro tiyo kata giro to tich mag kuja tek. Gitamore transfer momigi TSC. Koro nwachako kanyo, wasetimo renovations e skunde 5. Mek kuoma skunde 9 mek sirkal mek primary nyaka class 8 wasetimo kun skunde 5. Nitie 4 moko mapok wamulo nikech pesa ok rom mwan gode CDF, lakini chako tich wasechako. Idholu Kiswahili wacho ni nimetenda nitazidi. Asetimo to abo medo timo. Uneno asechako to pod timo. Mar ariyo kuom skunde mok mek sirkal gi ma jomoko timo godo ohala, moko oket gi NGOs, moko oket kata gi kanisa gi. Mago be waneno wakonyo gi nade. Wariwo jotend skunde gi te e forum achiel. Makoro wan gi community based and constituency based standard setting and exchange mar principals gi head teachers. Wamiyo gi penj mock exam skunde sirkal gi skunde ma private gi, ma ng'ato ka ng'ato timo the same exam e class 7 kendo e class 8 be wamiyo gi mock. Ma nyithindo ok chul kata kidhi e skund sirkal ma dhi e skul ma onge chudo moro amora mag onge mana to penj mitimo nono ma wasechulo gi CDF na mabedo invigilated mamiyowa performance benchmarking e constituency te. Mago e gik ma wasechako timo e yor academic gi infrastructure mwanyalo tiyo gi pes sirkal e skunde mek sirkal. Wasemedo jopuonje mek TSC mane chon ok wayud. Tinde wamedo shortage mar teachers mane nitie. Remruok moro kanyo kuom tije jopuonj mane ok chopo e skunde mek sirkal sani osechopo. Waonge gi issues kanyo.
penj magitimo mar klas 7 gi klas 8 wachulo ne CDF onge chudo nyithindo te timo nono kata ka gionge skul sirkal. Nitie kuom somo be waneno ni somo ok en somo mar book kende. En somo mar talent, en somo mar character. Ng'ama timbe gi chalo nade, ti dak gi ji e yo mane. Mago be nyaka puonj nyithindo to ok puonj mana gi textbook. Puonjore in other ways. Koro be nitie somo ma kiyudo Kenya mayudo pesa mang'eny ahinya michulo. Ok en Barack Obama, en Kenya miluongo ni Victor Wanyama. Otugo opira gi tim mar Tottenham Hotspur e Premier League mar England. Kanyo ng'ano chamo pesa mang'eny ahinya. Ochamo pesa moyombo kata Uhuru Kenyatta. To oyudo msara maduong' moyombo kata Barack Obama. To en jatugo mpira e professional league. Nyiso ni kipenje to form 4 penj mar class 12 no yudo marks adi. To akia dipok yudo no rem. No yudo kata D kata C. Ineno. Koro wawacho ni somo elimu kwanza maber, ma full, ma holistic. Iwacho gidho akia gidho luo iwacho nade holistic. Moko barore, moriore maber. Chokore kanyaka. Mano. Nyaka iket talent development, nyathi manyalo ringo, ma yud gold medal e Olympic, uyud talent no ukonye. Nyathi manyalo wer. Kama mane wachake foundation, wa ring ngwacha ngisi elimu kwanza secondary school watimango. Secondary school nwayudo kan wan gi secondary school ariyo day school Kibera Kai. Achiel ne nigi proper facilities, achiel ne pod ni nyithindo somo classrooms mek mabati. Owacho ni kanyo be nyaka wakel lokruok igni 4 machako tam marani. Nyaka watiek ka wan gi skunde 5 man gi proper facilities mwasegero yo maber. Mwachako gi achiel Olympic Secondary. Moro mar 2 ne pod nigi classrooms mek mabati. Koro mano wasetieko sani wagero, warito jakomo bio yaonwa dweni ka dweni pokoro. Ntie moko 2 wasegero Shadrack Kimalel. Koro ntie mo mar 4 mwabo yao dwe mar achiel higa mabiro. Iyudo kanyo e secondary school no wacho ni nyaka wabed gi secondary school 5 ma quality day school man gi jopuonj sirkal ma nyathi ng'amodhier nyalo wuotho to nyalo afford. Kanyo wasechopo sani wan gi skunde 4 man gi facilities maber maboyud by January wa ground break e school mar 5. Sai ko yie dwe mar 8 kwa dhi e yiero to promise no wasetimo. Basari ema mogik achiel ko basari gi scholarship do wapogo. Basari chulo ne nyathi 5,000 kata 10,000. Scholarship en nyithindo mokadho penj ma class 8 e yo maber ahinya. To wachulo negi ka gidhi form 1, form 2, form 3 gi form 4. Wan koro wachulo negi kata 25,000, 30,000 kata 50,000. Tegemea gi school maina mane modhi kodhi Alliance, koso kodhi Rangala, koso kodhi Kenya High School, State House Girls, kodhi Lenana, koso dhi Maseno. Tegemea yan pesa adi to wachulo negi scholarship. Nyithindo ma the top. Manyaka be gi team interview gi maintain standard. Ata nyithindo ma the university gi college wamiyo gi bursaries. So mago gik mwasebedo kwa timo to kwa wacho ni ka somo nyaka timre holistically. Skunde gite watimo negi music festival. Mano konyo gi talent, gi awareness, gi identity, gi cultural pride nyithiwa. Mara 2 kendo watimo negi soccer tournaments inter schools. Again, talent developing is sport. Ko wacho somo en ina holistic manner mwatemo kamano. Erokamano nya jatelo winji maber ka kora duogo lechel ka chiele weche mag somo wang'eyo ni kama irito mabeno ngere kaka od bura ma Kibranieri en kama wanyalo wacho ni kama joma nitiere kuonde jot mamore kata slums. Mano ka nitiere projects machalo mag NYS mabende ne wachakte mkanyo kang'e to ne gichopo e machalo rowere osekonyo e yo machalo nade. Ka wang'eyo ni Kibera en kama slum mare betduo. Kibera Kai project mar NYS nonego bio konywa. Ne en paro maber. To notimore dweche moko 6, 7, 8 kanyo e yo maber kiyudo nyithiwa kae maonge tich. Ne yudo tich kata ka en tich yuecho. To pesa moro ichulo gi week ka week. Gi to moko gi kuno bedo e sako margi magi
ginyalo timo godo ohala ka tich orumo. Mano ne paro maber, mano chako maber mantie SACCOs manoyudo pesa mang'eny ahinya. Mar ariyo, nonego gichak timo gimoro miluongo ni transformation, lokruok Kibera. Mano nokotimore. Kanyo mane gikwalo pesa, ne giwuondowa ni gibiro konyowa ni gibiro loko Kibera. To onge gima long'o maduong' mane giloko. Kwalo omenda ni gikonyogo to ok gikonyo. Giwuondowa ni gibiro gero Kibera, giloko Kibera, to onge ot kata achiel ma gigero makonyo ji. Ute moseger Kibera malong'o, magolo ng'ato e ot chuodho, keto ng'ato e ot kidi, apartment ma modern. Mago noger gi jatelo Mwai Kibaki gi jatelo Raila Odinga. Mago mane gigero ute moko, slum upgrading, decanting site, 2005-2006. Mane gigero sani gani. Nwaduogo Ayao moko, Soweto high rise, ute 100. Mago kende mosegerore, ute mabeyo, malong'o ma jaluo nyalo dake kosungre momor. Mago onge gima ne NYS ogero. Ng'ikruok obet omenda mar NYS to ne chenro dhi maber. Tich ne timore maber kuom nyithiwa yudo tich ma kibarua mag nyalo timo. Mano ne timre maber, kendo ne konyo kata nyithindo maonge gi tich, nyithindo manyiri, nyithindo mawuoyi manyalo chando ji e kijiji kae. Koro ne mako gimoro maber e lwet magi chamo. So mano nobiro sambaratika, sani giwewa, to lokruok moro maduong' mano nego gitim onge lokruok no. Gima duong' mosenenre Kibera motimore ni ute manyien oger mopogne jomodhier. Mago ne project mane jakom Raila Odinga otimo kane nie sirkal gi Mwai Kibaki. Mago kende motimore. Ken nyisane to un kaka jok mantiere kweth mobalo kod piny owacho. Un joma nitiere e opposition. In kaka Ken Okoth, kaka jaod bura bende wuok e kweth mobalo kod piny owacho ma in ODM. Ineno ka sirkal mar Jubilee ni sani wandik gi mar 4. Gisetiyo machalo nade? Bende nego chako yiergi kochopo yiero mar higa manyien. Atamra. Makosa maduong' ahinya ka jo Kenya otemo. Kwadeo ni wayiero jogi kendo. Gowi mar piny. Iluongo ni national debt. Mane osechokre e higni 50 mar Kenya te. Chakre nwayud independence. Ka jo British odok dalagi. Gigowi ma jogi oketo higni 4 gi. Okinya kwano. Jogi omedo gowi maduong' ka gidhi kao pesa China, moko gidhi kao Eurobond, to pesa no lala. To onge tich matimre. Gisiko ginyisowa ni Standard Gauge Railway. Gisiko ginyisowa ni Jomo Kenyatta Airport. Standard Gauge Railway konyo ng'amodak Kisumu nade. Konyo ja Kibera nade. Onge. To mano pesa magowi ma jo Kenya nyaka chul. Koro bech mafuta dhi malo. Bech gik moko te dhi malo nikech nyaka ket levy kanyo mar tugo gowi. To gowi ma ng'ato kao gi nyingwa kaka jo Kenya. Gi nying nyithiwa kata nyithiwa mapok onyuol. Konyuol nyathi e Kenya sani en gi gowi mar 17,000, 20,000. Inyuole anyuola ting'se nyathi ni gowi mari ni kae. Ma idhi chulo jo China, ma idhi chulo pesa moro mar Eurobond mano cham to pok waneno okonyowa e yo mane. Mano e gima mar achiel ahinya madawach ni ng'ato kao gowi to kar timo godo dongruok makonyo jopiny te e yo maber maler, makonyo kata uchumi makelo tije, makonyo jo Kenya te. Ok nere. Gichama, gikwala, giketha, gidonjo godo aparo ni campaign ni, magidhi nyiewo godo joma gidwa nyiewo, jotendwa moko, to onge faida makonyo godo jopiny. Koro aneno ni tend Jubilee ni osebedo telo marach ahinya, to paro madang' awach. Wawere gi weche ni yanyo Uhuru ni itaye, koso yanyo Ruto. Wangisu ang'o marach kod gi kuom policy. Policy margi marach ahinya en gowi mar piny no. Mane marach. Mano me wacho ni ok der nyiso ganda Kigwadeo nikech gibo medo nwa gowi no nyathi mibo nyuol ka in 2022 ka Uhuru Kenyatta wuok e office. Inyuolo gi gowi mar 50,000. Erokamano jatelo. To nyisani un kaka jood bura bende nitiere kweth mobalo kod piny owacho. Nego beni une muketo government sirkal tesre. Urango ni to jogi e tibe gitiyo maber. Waneno ka ng'ikruok osebedo koni kod kocha miwacho ni to jood bura manie kweth mapingo piny owacho gidwa nindo sana. Waneno ka ok giwuog oko mondo mi giket sirkal tesre kaka dwarore. Ng'ikruok nieri wuok kure jatelo.
Aparo jomoko te be wacho ni ok wati maber. Jomoko keto kamano to jomoko wacho ni ok wati maber. Giwacho ni moloyo kadwa keto ni maber kaka joluo wacho ni we migosi Raila Amolo Odinga kedo kod kende gi sirikal unu beda bedo od bura okuo. Ok winji to Ken Okoth wacho kawuono. Ken Okoth dak duok ma joro. Ing'eyo od bura kacha. Yes. Ok inyal chuno speaker omi thuolo mar loso. Yes. Kata ki donjo kacha saboro ti soyo kad mari to kodwari iloso kibiloso. Obro mana loro. No ni you have not caught my eye. Ineno. Koro kichako go koko kanyo to oduoki we yanyi an king'iyo hansa tigi yanya pile juma ka juma. Iparo ni ma chiro makibira. Ma ok ka mukunji kibira omera ling thi. Mago ka giduoka member for Kibra. This is not a market. Ok gidwa ni los. To koro mano be ok badha. An hajaluo kasechi. An ang'eyo kuma nyalo lose. Kidhi e Citizen tinena juma ka juma. Kidhi e Nation to ambe kanyo aloso. Moko dwa wache od buracha. Amanyo fora monta wacho. Lolo ka bineni. Kata ka donge poda nini. Kada do luo tek ta gaja to paro man godo atemo to moyomba ta wacho mana gi Kiingereza. Awinjo gimi to kochuno ni nyaka kata wayanyre od bura kacha. Od bura kacha onego wakelo chike gi paro kata ka ngisi shida ma wan godo mar gowi mar pinyno. Nyaka wabed gi strategy maber mwakelo chik moro mawacho ni gowi mar piny ok nya medre moyombo kae nyaka odog mapi. Budget mar sirkal ok nya bedo gi deficit. Ni wakwayo pesa mwabo tiyo godo. Obed budget ma balance mwatiye gi pesa matin mwan godo. Mago gik monego watime od bura. Ayany wago gigodo kokwe. Wanyalo go gigodo kokwe rally eliete gik makamago. Ile dia ODM waneno kasaniri nitiere tuni koni kod kocha riwruok maru mar kod mano onget mo uduto umo Ford Kenya umo Wiper umo ODM kachiel kod mondo buche mamoko. Weche wachore koni kod kocha ni ODM udwa ni mondo udhi kendwe debe wachore ni ok gine ka nitiere riwruok e kod principles mag wacho weche mopogore koni kod kocha wachne nyalo wachna bende udhi bedo kanyakla nyaka wachope yiero mar higa manyien kaka kod anasomo e piny maloka America. Jo America wacho ni you either stand together or you hang separately. Nyiso ni ko kuchung kanyakla riwruok maru e teko maru mane e teko maru mabro konyo. Ku pogoru ibo tieku achiel kachiel ibo tieku te. Omiyo wan kaka jo ODM kendo joluo jotend luo te wabed joma muol kendo wabed joma nigi rieko wabed joma nigi hekima moro e pachwa wang'e ni wamanyo ne Raila Odinga odonj State House. Kuch joluo kende okoromo odonjo State House. Ineno oborem koro wan wadog chien matin wakony Raila manyo kura mar jodhot moko gite omigi balancing kuonde kamano ko dhi Luya Land to yud nade Kisii yud nade koloso gi Wakamba to yud nade okel Ngilu okel Kalonzo okel Mudhama gite nyaka wabe ko dhi Coast Nam Chumbi to omany Joho omany Amason Kingi wayie ni jogi obi butwa nikech watemo kon nikech kidhi Nyatike kidhi Homa Bay Ndhiwa kidhi Rarieda mujumbe makro bro bedo jaluo ja ODM kata Raila odonjo status kata kodonjo pod ODM bro yudo komno omiyo jowa nyaka wabed joma muol wapani anything mowacho ang'o gimo matimo nyalo pogowa to ketho ne jakom wariure waket gimiluongo ni big tent kaka nwatimo gi NAK ndalo manigolo Moi e telo cha wariu jogi te jo piny maneno ni gowi mar piny ni rach ukabila magikelo ni jodhot ariyo kende ema yudo tijegi rach joluo tinde igolo tich tiketo ja Kalenjin moro ema kawo tijno kani ni director e sirkal mago gik matimore joluo mane ni e sirkal te higni 10 ka tinde igolo e tich tiketo jomoko ok ket jaluo kanyo onge jaluo matinde nyalo yudo tich malong'o e sirkal tenda be ok yudre koro mago gik ma dawa wacho ni kik wapogre ahinya nikech wan jo ODM chama marwa en ODM to ODM ni bene na national party kod ni be omedo koro wamany kaka wakelo ji but jakom butwa wadonj kwasegolo jogi
ma kethonwa gi ukabila gi mapogowa makendo machamo pesa magikwalo to giketowa gi gowi manyithiwa bro chula higni 50 ma pod biro kwasegolo gi mago e shida mar Kenya kako wapogo sirkal gi jakome state house mano ok shida maduong' mano bro bedo mana mamita ahinya bro pogo sirkal gi jakome state house nitie weche mosebedo ka wacho mondo Migosi Raila mondo Odinga omeng'a machielo waneno kaka Kalonzo nowacho Mombasa kocha ne en bende osebede kwe thuolo malach en bende sausero mondo usire lwedo Wetangula bende wacho ni oyo an bende asesiri moromo didek in bende sira wachni wachena ema kane dwaro rieko moro odwaro rieko kendo dwaro humility dwaro gi strategy ano gima nanyisi ni kwa pogore to atewa gore piny kwa chung kanyakla to anyalo goyo joka piny ineno ko nitie jomomo nyaka dog chien to gik makamago ok wache public principles me kod gin ji adek ayany miketo stage gi ago ge ni anemo aromo onego giromo kata Serena kata water gi retreat moro Seychelles kata Zanzibar gibet ji adek giduok ginyisa ni jo wasewacho kama mae namba 1 mae namba 2 ng'ani dhi kao speaker mar od cha kama to wasesiemo to nitie gik moko mang'eny e sirkal ng'ani bro konyowa e tich ma kama e Senate kama to kwasewacho mago leader of majority bro wuok kuwe waket line up mo maduong' gino yot bedo e telo mit kikwa keth ni wadhi e campaign nikech ji adek ok nya yie ng'ama bro telo ne captain bed kibero e sirkal ing'ama number 2 ber moyombo bedo ok e opposition mionge gi gimoro ok ochuno ni tem bedo number 1 to warem kikwa chop wate hata koro waduto wadong to wang'iyo kaka jo sirkand Jubilee dhi hinyowa osehinyowa to pod dhi medo hinyowa koro nyako bedo kanyakla it is important jatelo wachni mogik ne oganda mirito Kibra nikech ang'eyo ni higa manyien oganda dhi yiero ang'eyo ni Kibra bi okidhi chung' e kendi wasewinjo oganda chiel ariyo adek mabende dwani mondo chung' kodi in wach mane minyalo nyiso oganda mamiyo dwani mondo ka tam ni orumo sani pod ni tiyo kendo higa manyien bende pod itiyo ka thuolo mar rumo wachni oyo koro dwondo od buche duto dong' nono wadok yiero ang'o ma dinyis jo Kibra mondo gichak yiero mokwongo danyis jo Kibra ni adwoko no wero kamano ahinya tich mumiya ni en tich maber ahinya asetime gi chunya te gi teko na te gi pacha te gi rieko na te to konya e tijni ma chiel ariyo adek mo masego maber motimore kae otimore nikech usemiya cooperation usekonya e timo tijno usemiya advice gi rieko mar timo gino siasa ok yot adwoko erokamano nadonje campaign higa mar 2013 to nakalo ma donje e od bura nikech jo Kibra asebedo katemo tiyonu to abo medo bedo tiyonu to faida nenore matokeo be nenore gik maber mana waseketo kanyo koro chako nenore wabed kwadhi mbele mana gi kamago tie moko mapok watieko anya chiko ni sani nyaka watiek school mar 5 mar secondary nyaka waket technical training institute ma Kibera madwarore kae nyaka waket youth center man gi talent development facility manyithiwa mapok waket mage projects mwanyalo timo matangible ba pontie kanyo to moko pontie manyaka watim kanyakla abo bedo ng'ama muol mawinjou matiyenu matemo ma ok wuondru ano ka ng'ama nigi pesa mang'eny manyalo pogo ng'ato ko biro e campaign gi pesa modwa pogo yieuru cham to ombulu make sure ni odongi ng'ama nyalo tiyonu ma wuodu ma ja Kibera kae nitie jomoko mang'eny mabo wuok oko kiparo ni wajomo dhier to wafuo nyalo chare ni wajomo dhier wadak e ute chuodho Kibera kae gi mabati mokethoregi to ok wajomo fuo wang'eyo gima bernwa to kwa biloko telo ni waloka nikech ng'ato obiro gi 2,000 obiro gi 500 kata obiro gi 100 ni odwa nyiewo ombulu mano dak wayie wabo chamo pesa no to wabo yiero gima konyowa gi jatelo ma nyalo tiyonwa koro adwoko erokamano jo Kibera to joma biro kae manyo ombulu be warwako gi mano en haki mar gi demokrasia warwako gi te wadhi piem kod gi wadhi romo kod gi achiel ka achiel footstep by footstep tang'eyo ni waboyombo gi nikech tich mwasechako timo ber to nenore to jo Kibera dwani wadhi mbele go ok wabikete siasa mara yany
ok wabi kete siasa mar dhao mar gorruok ber siasa makwe ma ng'ato ka ng'ato oserombulu kaka odwaro tang'eyo ni an kwadhi gi siasa e yono kaka nwatime 2013 jo Kibera bro yie ni adoge tich adhi mbele nikech tich ne gisemiya dichiel achako time e yo maber to pod abodhi mbele time kaka ja Kibra kendo kaka ja chama mar ODM en chama maber ma strong madwaro skill ki talent ma jomoko te nyaka waket kwatere mbele. Ero kama na jatelo boni kama dunga nya kum ka uthulo mari ma nyo kaka lolo TV mabere no wuo kodi gimo mora ni jatelo we weche adek madongo wacho weche mag bedo kanyakla weche mag somo Kibra ka oganda somo e kapenyo nyalo dongore maber e weche mag uchumi. Jatelo chako wacho ber nwero mar oganda wa duto dhi e ombulu kawan kod yore gwe kuma ge kwe mano kende e gima nyalo konyowa. Agoniro kama madunga nya kum choke lolo TV wacha kolungo geno ni Ibromia wathulo mari kaka jodura ma Kibra. Ero kamano. Kwa hiyo ni maber kochopo 2017 ka oganda oneno ni itiyo ne gima ber gidwani mondo dhi nyime gi tich wakwayo ni hayo maber kaka lobiti. Ero kamano rwaki Kibera na gomba mbe ami gimoro kae kiwuok godo my official team Kenokoth. Ang'eyo in journalist onego ibed neutral lakini ma kirwako to okrach. Ibo rwake sama okinie kar tich. Kendo be ginene abiro rwake ka onge kar tich. Lakini Kenokoth ne omiya gimondo ni honorable Kenokoth MP Kibra. Kiongozi wetu chaguo letu. Ero kamano. To ng'ato madwaro mano be or na message koso kadhi office kae anie Twitter @OkothKenneth kendo anie Facebook ginyalo ndiko na namba gi to abo gocho ne gi kaw mane office gi wuoth godo Kibera kae gineno gin ODM kendo gin Kenokoth to gin team progressive. Ero kamano. Jatelo mi amich kae ndika ukelo TV anje follow